Yani nuse gitindo se miwa samoro bu miwa kwota tiwacho no miwa nus kaka osako kawuono wacho ma koro neno ni wanya ogulu mane tao ongweny no ngwenya wakati matin to nera wache ka gima wane makoro wan gi mkati te gima nitie ni ok samoro pimo gi kaka handshake mwa 2018 2022 no bedo adwa mira nyisi ariyo yes bede sirikal gi ber sirikal an nyaka nene ne nyola vioje kawuono asebedo Nairobi ka igni 14 tasego tongo Nairobi ka koro mwega manyien to igni kora 10 pok naneno nera osako Nairobi ka kawuono ka romo kode studio ka gitai kendo ndisore dende beber ineno kaka wange pichni owuotho mana gi simbe ariyo tinde owuotho gi simbe ariyo gimokele Nairobi ka en sirikal tiende ni ka wadu ni e sirikal kata ni kamoro to en gima ber onyalo mako lwet ng'ata achiel omak lwet ji ariyo omak lwet ji adek okel to na wacho ni last time mane wan ka ne an kaka ne Reyo Molo odonje sirikal kata kaka ne obedo osiep Ruto ma Ruto yiere PS okang'eyo koro kata wan oko mar sirikal okanyal pinge nikech wan bende wadwa mana nodonje sirikal koseyudo nafase moro mogo kona ne moro kata odhi owinjore gi ker moyiere mokete PS gimoro anene ni kalambe no ni winjo go yugi ni wacho ni kalambe duong komen go en kom man gi kalam maduong adwa no ndik na nego nera osako ni barua adwa na nene kama igni te orwako tai ondisore kendo ngimane dhi maber token kende jowa mathoth be mano ranyisi achiel mar ber sirikal imako lwet wadu imako jou ikelo machiegni gi tao sirikal ema wuon pesa te koro tiende ni pesa mantiere ma jo Kenya chulo suruno okonego bed mano dhi e piny manyeri gi ji ywak no koro ji ok dhi maber cha to dhi kuonde te odhi kaluo odhi e gwengewa mar ariyo kane handshake mar Uhuru